Waduogo e boma ka kama johala e chiro mar Toi mantiere Kibra kwano lal bang' mach wang'o moko kuom kuonde mag uso e chirono otieno ma piny oru godo kawuono. Wachore ni masira mar mach ne owuok bang' stima lal e kar dak ma Makina kae to kane stima oduogo to muoch mach e kar ohala moro mane jauso wiye owil ma ok oloro gige tedo matiyo kod stima. Kata kamano nonro matut ewi masirano to pok oyangi. Majno bende ne omako moko kuom ute mag jodak machiegni kod chirono ma bende ka jodak ywago lal kaluwore ni ok ne ginyalo reso mwandugi e majno. Dwe achiel mokalo, mach ne omuoch e chirono mane okelo lal ne jouso ma moko kuomgi ne pod gedo mondo gichak ohala kendo. Jousogo koro kwano lal nyadiriyo ka gidwaro ni oru nonro ewi masiche mag mach masiko monjo ohandgi. Moto tumeambiwa imeanza kuanzia stima zilipotea. Sasa vile stima zimerudi na moto ikalipuka ikashika mawaya zikachomeka. Kwa jirani nimeathirika vibaya sana, kila kitu yangu kwa hoteli pale imechomeka. Niko na hoteli, kila kitu imechomeka. Hawa wote ni waathiriwa kwa sababu wote hapo ndo mali wanakula. Yeah. Nakadiria hasara kama around 500 to 600,000 kwa sababu vitu zimechomeka, chakula, viti, mavyombo, kila kitu. Hakuna kitu tumeweza kuokoa, nyumba yote, fridge, yani kila kitu imechomekewa. Hapo sasa mimi hata mimi kukimbia kwa nyumba yangu akutana moto kwa mlango. Hata mama watoto alikuwa ndani akipika chakula, pia naye nikutana naye kwa mlango. Hakuna kitu nimechukua kwa hiyo kitu, kwa hiyo nyumba. Hivi ninavaa nguo zangu hivi ndio niko hivyo. Watu wale wanapika chips wakishapika, wakati blackout ilienda hawakuzima vitu zao, so hiyo ndio imeanzisha moto. So we cannot blame Kenya Power. Kitu ingine tunashukuru sana wazima moto, wameweza kufika haraka, wameweza kuokoa at least. Leo watu wa Kibra Makina tumeona at least watu wa zima moto wamerespond haraka sana, so moto imeanzia tu hapa. Hata leo sikufungua, lakini nimekuja nikapigiwa simu nikaambiwa kibanda inachomeka. Mimi kukimbia kukuja nikapata kila kitu, hakuna kitu nimeokoa, nimepata kila kitu kimechomeka na nimepata hasara kubwa sana hapo. Kaluwore koda meye ma bende osebedo ka wang'o